Nairobi. Commissioners ang'wen mag duol mar yiero IEBC manyocha obalo gi jakom margi Wafula Chebukati koro gikone to go bargi piny kendo rwako ng'eto manyo yango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Commissioners go yango ni gisedok e tich ayanga kendo girwako ote manyo chiw gi jakom margi odiochieng' manyoro. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati owacho ni onge kod sigu mora mora kod commissioners ang'wen mane obalo gi lendo mar duoko mar ombuch jatend piny Kenya. E twakne bang' joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ng'ado bura ewi duoko mar ombuch jatend piny Kenya, Chebukati okoni commissioners ang'wen go moting'o jalupne Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit pod gin commissioners mag duol mar yiero IEBC ma kik gibed gi luoro mora mora. As a commission we follow the law and it's up to them and their conscience what they want to do going forward, but as a commission we follow the law and we have not chased away anyone. Odiochieng' ma kawuono commissioners ang'wen go ne ogolo wach ka gichiwo twak ka giwacho niya alieko. Bang' doho ng'ado wach ewi ng'ur mar duoko mar ombuch jatend piny, kotenore kod commissioners wamiyo joyal buche puoch gi pak kendo wasingo mar rwako kaka nyogi ng'ado bura. Commissioners ang'wen go mabende orwako wach manyo jakom margi Wafula Chebukati owacho bang' ng'eto mar doho nenore kama oyie dok riwore kod jowetegi mamoko adek mane gipogore godo e paro e kinde yiero ka girito andika manimba manyiso kaka doho ng'ado bura mabende ibiro ti godo kaka nyiso yo mawinjo bed ni tayo godo chenro mar duol mar yiero e pacho ka IEBC maonge chochni. Commissioners ang'wen go ne odhi nyime ka giwacho niya alieko. Dwaer mar wacho ni wayie kod weche mag jakom mar duol mar IEBC manyochwal ne ute fwambo weche. Wamedo singo ni wabiro chung' motegno mar neno ni duol mar yiero otiyo makare. Doho mamalo mogik ka ng'ado bura nyosiemo commissioners mag duol mar IEBC kuom nyiso pogruok e lela ewi weche mane ginyalo loso kigin. All this in our view points to a serious malaise in the governance of an institution entrusted with one of the monumental tasks of midwifing our democracy. An institution that obviously needs far-reaching reforms, of which we shall say more in our detailed reasons. Yie mar commissioners mag IEBC tiyo kanyakla koro keto gi kare ne ikruok ne yiero mora mora manyalo biro tucho e kinde mabiro.